Osebiro. Amekuja. Awinje. Aboreshe. Awinje. Aboreshe. Ludo erego. Ludo ufalme. Koro ere. Wape. Koro ere. Koro ere. Osebiro. Osebiro. Yesu. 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 Osebiro. Amekuja. Osebiro. Amekuja. Yesu ja Nazareth. Yesu wa Nazareti. Awacho ni kamoro amora Mahali popote. ma ibede. Mahali umekalia. Chunga malo wi kom. Ukainuka juu ya kiti. Ka ibet e dalane. Ah, ukiwa kiwanjani. Yesu. Yesu. Osedonjo. Ameingia. Chunga malo e kom. Inuka kwenye kiti. Kata in kocha. Na ukiwa kule. Sude machiegni. Karibia karibu. Jolweny. Wanajeshi. Sa oromo. Muda umefika. Odonjo e pap. Ingieni viwanjani. Yesu. Yesu. Ogima. Yu hai. Yesu. Yesu. Ogima. Yu hai. Yesu. Yesu. Ogima. Yesu. Ogima. Yesu. Ogima. Yesu. Ogima. Yesu. Ogima. Yesu. Ogima. Ogima. Kata in chien kocha. Hata ukiwa huko nyuma. Ting'e bade ariyo malo. Uinue mikono zako zote miwili. Jolweny madonjo e pap. Wanajeshi tuingieni viwanjani. Ngima ma Nyasaye. Wasaidie wapendwa. Yesu ameingia kiwanjani. Igonyo ji sani. Watu wanafunguliwa. Nyalore. Inawezekana. Ting'e bade ariyo malo. Oh, inua mikono yako juu. Chunga malo e kom. Inuka kwenye kiti. Iting'e badi. Ukainua mikono yako. Yesu ma ja-Nazareth. Yesu Mnazareti. En achiel nyoro. Ni moja jana. Nyaka kawuono. Hadi leo. Nyaka chieng'. Hadi milele. Ongima. Hai. Onge gima tek. Hakuna kigumu. Kuom nyinge. Kwa jina lake. Jochiende. Pepo Oringo. inaondoka. Kuom nyinge. Kwa jina lake. Yesu. Yesu. Nyalo. Anaweza. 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 Amen. Wapako Nyasachwa. Tumesifu Mungu wetu Oseyalo wachne. ambaye imehubiriwa neno lake. Owinjo nengo mar Injili. Tumesikia gharama ya Injili. Gi teko gi loch modak kuome. Nguvu na mamlaka imeishi kwake. Yie ni wach moyalono. Bali hiyo neno tunahubiri Nigi ngima e iye. iko na uhai ndani yake. Wach nigi teko. Damu iko na nguvu. Injili dwoko. Hili ni jawabu. E piny kama gamo. Mji wa Kamagambo. Nyasachwa oyal. Yesu amehubiriwa. Mano e ruodhwa. Huyo ndio mfalme wetu. Mano ochungo chieng'. Alisimamisha jua. Nyim Joshua ka Nun. Mbele ya Joshua mwana wa Nun. Anene e piny thurwa. Naona kwetu. Dala gi Jeremia. Wale wa Yeremia. Oja Injili. Ambaye ni mwinjilisti. Awuoro wach. Ameshangaza neno. Olo jachien. Ameshinda adui. Awuoro wach. Ameshangaza neno. Okelo dwoko. Leta jawabu. Chunya opuoyo. Moyo wangu imesifu. Nyasach odongo. Wa odongo. Chunya opuoyo. Nimesifu. Nyasach oganga. Na unganjo. Chunya opuoyo. Nimesifu. Haleluya. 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 Mungu ndio Yesu. Tumrudie Yesu mfalme. Hapako japaradiso. Tumesifu paradiso. Brigadier. Oh, Brigadier. Baba. Haleluya sinagogi. Mirembe uru. Mirembe jopolo. Mrembe Dwoko ni Nyasachwa ni erokamano. ameshukuru Mwenyezi Mungu. Onge wach mang'eny matang' wawach kae. Hakuna jambo la mingi ya kusema. Mae yuora maduong' Huyu ni kodwa. shemeji mkuu kwetu. Yuora ni adonjo ka naluongo ni baba. Huyu shemeji niliingia nikaita baba. Gima aneno dalawa kani ago ni Nyasaye erokamano Nyasach polo. Chenye naona kwetu, nashukuru Mungu wa mbingu. Gini an ema nakelo dalani. Hii kitu mimi ndio nilileta hii boma. Jaduong' manokelago iluongo ni wuon Mwai. Bwana Mwai ndio alileta Ago hapa. ni erokamano. Nimeshukuru sana baba. Natuo to waya nodhi omo wuon Mwai manothiedha. Nilikuwa mgonjwa, lakini ba mama alienda kuleta Wuon mzee Mwai, akamtibu. wuon Mwai mokelo gini dalawa ka. Bwana wa Mwai alileta hii kitu hapa kwetu. Waya namba achiel kato an. Eh, Aduoko ni erokamano. asante sana. Tayo liel dalawa ka. Hii kae. taa imeangaza hapa Nyaka kwetu, nyathi matin nyaka jama dongo nyaka jodongo. hata watoto mkubwa, Nyaka wazee pia, kisima ne tokwa hata kaka. wa jirani wako kando. An ema kelo taya ni dala ka. Mimi ndio mnileta hii taya hapa nyumbani. Iluonga ni Margaret Odero. Anaitwa jinsi ametaja. Jaduong' nyocha kano dwe mar ang'wen, dwe Mzee mar abich. alizika mwezi wa tano, Koro wadgi oywage. tutaenda To mar kuzika ariyo koro wadgi be chako aywago. baadaye. Ya pili, Ma ne babawa. huyu ndio baba yetu, Ma yien mane wapiye. hii ndio mti tulikuwa Agonu tunapaa. erokamano gini pod wadhigo mbele. Ninashukuru sana, hii bado Amin. tunaenda na Kidhi mbele. timosna nyapolo. Oh, usalimie mama. Amin. Amina. Okweuru jo-Kristo. Amen. Okweuru jopolo. Amen. An iluonga ni Mama Rose Mola Opiyo. Anaitwa jinsi ametaja. An e dalawa kae jaoda ne nyathi mar adek. Yeye papo boma, mume wake ndio mtoto wa tatu Chogo. kitenda mimba. Ero uru kamano kaka Nyasaye nokelou. Ni asante sana kwa jinsi Mungu aliyoleta. Kudok udog gi kwe. Ukirejea urejea kwa amani. Ng'ato ang'ata manobiro ka odog gi kwe mar Kristo. Kila mmoja aliyokuja hapa arudi na amani wa Kristo. Kendo Nyasaye oritu. Tena Mungu awalinde. Jaduong' modhi gi kwe mar Kristo. Mzee pia aende na amani wa Kristo. Wan wadong gi kwe. Sisi pia tubaki na amani. Nyithindwa te be obed gi kwe mar Watoto wetu Kristo. wote wabaki na amani wa Kristo. Asante. Asanteni sana. Opakuru Ruoth jodolo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Opakuru Ruoth jo-Kristo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. An machung' ka. Yeye amesimama. Ogalo en yuora, Ogalo en yuora. Ogalo ni shemeji wake. Ogalo maneno mochung' makoro nindo ni. Ogalo liyolala hapo, Ogalo ni emolima dalawa ka chuora no. yeye alinitembelea Ka kama gitwe mume tai wangu ka gibiro alikufa. lima dalawa gin gi jaoda. Walikuja kunitembelea na mke wangu, E Ogalo ni otho kong'e dalawa maler. alikufa akijua kwetu vizuri, Kogola ka gibiro gola kuom mama gi wuorwa. kama alitoa kutoka kwa mama na baba. Erokamano uru. Asante sana. An machung' ka. Yeye amesimama, Nyinga Teresa Chieng' Orony. jina ni vile ametaja, Amin kama Kodero Baraka. anatoka kama Gembo hapa kwa Odero Bara, Oh, an jirani ka. ni jirani hapa tu. Erokamano. Asanteni sana Ne jodolo, kwa wakuani, welo, wageni, wede kod osiepe. wageni wote Amoso uduto nopakuru Ruoth. nimewasalimu. Bwana asifiwe. An machung' ka niluonga Mimi- Pamela Kinyo Kendo. Nimesimama, naitwa jinsi ametaja, An yuor Ogalo. ni shemeji wa Ogalo. Oganda Nyasaye amoso uno pakuru Yesu. Umati wa Mungu, Bwana asifiwe. Amoso uno pakuru Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena. An kachung' ka, Ami nikisimama an Cyprian Orowe. jinsi ametaja, Moyweyo en yuora. yule amepumzika ni shemeji wake. Mane ka nadonjo e dalani, Nilipoingia hapa kwetu, aluonge ni Jakamolo. anaitwa Jakamolo. To en bende onindo kodhi e piny jomotho koluonga ni Yajo. Yeye pia amelala kama ameenda kwa wauto, anauliza Aonge mama gi Jo. mang'eny mabiro wacho. Ana mengi ya kusema, Mak mane ka ang' wendwa wuok kadok. kama wageni walipotoka Nyasaye wakirudi. malich mar singruok otelnu e Mungu ndalo. wa ahadi waende nanyi. Mago oromo kuom Ruoth Yesu Hiyo kod an imewatosha kwa jina la Yesu Kristo. Amoso welo kod osiepe mobiro konya yiko yuora nokweu. Nimesalimu wageni na rafiki walikuja kusaidikisa shemeji ya Bwana asifiwe. Ago erokamano kuom biro dalawa ka. Nimeshukuru sana kukuja kwetu hapa. An nyinga Judith Aoko, Jina ni vile ametaja, anyasakwa, binti wa Sakwa ajaoda Aboro Saranga. ni mke wa Aboro Saranga, Chogo. mkitenda mimba. Erokamano kuom Ruoth. Asanteni sana. Oh. Amen. Anapelekea mama. Jodongo to wadhi uru mbele kacha mondo ka dokta yudu. Wasee waje hapa mbele, nikirudi niwapate. Ne jodolo, Kwa wakwani, ne wede, wageni, agonu erokamano ahinya kuom biro konya kowo yuora. ninawashukuru sana kukuja kusindikiza shemka wangu. Ma yuora maduong', Huyu ni shemeji mkubwa an awuon bende koro nyocha keta adwa maluonge ni kwara. hapa, mimi nilimwita babu. Nyocha ohera, nyocha kata kokadho e dhoda to chune ni nyaka orawe e ot one. Alinipenda sana, hata kama napita kwako lazima apitie anione. Omiyo atimo mos mang'eny kuom gimotimore. Nasema pole kwa sana imetendeka. Wawene Ruoth Nyasaye. Tunawachia Mwenyezi Mungu. O, mama gi nitie Mama wao ako ma koro nyo odong' achiel. aliyobaki moja. O, nyaka achiel. Okwe uru kendo. Amanini tena. Amoso jodolo. Nimeshalimu wakwani. An nyinge iluongo ni Siprosa Akinyi. Jina ni vile ametaja. Ogalo en wuoda, an madong' miyo kama an e dayo. Ogala ni kijana wangu, amebaki vile ulivyo. Ago ni Nyasaye erokamano. Nashukuru sana Mungu. Gima waneno ni ne pok waneno. Chenye tumeona tujaona bado. Konyowa, wago erokamano. Asante sana kwa Koro Mungu. kadok udog gi kwe. Ukirudi urudi na amani. Erokamano. Asante. Akwayo nyithi Ogalo te Naomba watoto wa Ogalo wote mage gi mako wetene dakika achiel gibed mbele kacha. wa ndugu zake wakuje hapa mbele. Yesu opaki uru. Bwana Yesu asifiwe. Agone mesa mar dolo erokamano. Nashilimu mesa wa ukwani, asante. Jomobiro konyowa kowo jaduong'. Wowote walikuja kunisaidia kusindikiza mzee. Nyasaye ogwedhu. Mungu wetu awabariki. An iluonga ni Saranga Buoro. Anaitwa jinsi ametaja. Nonyuolwa ji 11. Walisaliwa watu 11, Nyiri 6, wasichana 6, dichuo 5. wanaume 5. Koro ja 10 go Hao watu wa 10 koro osedhi yueyo. wamepumzika. Koro an madong' Yeye ndiye amebaki kuom nyithi Abuoro. kwa watoto wa Abuoro. Kaka nonyuola mogik no, Jinsi alisaliwa wa mwisho, neno ni an bende abiro loro tho mar yawuot Abuoro. hao ndio atafuata nyuma yao, hao wajukuu watoto wa Abuoro. Koro Nyasaye ogwedh ji mang'eny. Mungu awabariki watu wengi. Ago erokamano ne joma notayo nyasi mogik kane. Ameshukuru wenye waliandalia hii sherehe mpaka hapa. Erokamano ne familia mar Abuoro. Ni asante kwa familia wa Abuoro. Erokamano ne anyuola mo mane timo chenro mar kowo omera jaduong'. Asante kwa ukoo aliyofanya hii maandalizo ya mzee. Nyasaye ogwedh yawuotagi. Mungu awabariki wa vijana wangu. Wan kaka Abuoro family, Sisi jinsi Abuoro family wan e achiel tuko kwa umoja, kendo watiyo kanyakla. tena tunafanya kazi kwa umoja, Miyogi gimoro achiel. tuko kwa pamoja. Jaduong' monindo ne wan gi wa, ne wan gi weynwa Hiyo mzee amelala, tulikuwa na wazangazi wetu, to ok otajgi ka. lakini hajatajwa hapa. Koro wan ka kodgi ka. Tuko nao pamoja hapa, Kama gintie Nyasaye ogwedhgi. popote walipo, Mungu awabariki. Kok kamano, Kama sio hivyo, Nyasaye ogwedh chokruok. Mungu abariki mkutano. Asante. Mheshimiwa, ibe in wuod jaduong' dakika achiel kende nikech idwa wuok. Karibu sana mheshimiwa. Karito yawuot jaduong' gi Tunangoja watoto wa mzee Ne kanisa kwa kanisa, welo kod osiepe amosou ni wageni na Nyasaye ber. warafiki. Mungu mwema. Nyasaye ber. Sechete. Wamosu kare gi dholuo mowinjo. Opak Ruoth. Bwana asifiwe. Ah, mano to donjo erokamano. Amen. Iluonga ni Jacob Caleb Sakal. Anaitwa jinsi ametaja, An MCA ma Central Kamagambo. ndiyo MCA wa Central Kamagambo. Kendo jaduong' makoro lal Tena huyu mzee amepotea, huyu en jaduong'wa en babawa. ni baba wetu hapa nyumbani. Awuotho ka gomera Nimetembea na ndugu wake miluongo ni George Caleb Oguta. anaitwa George Caleb Oguta, Obi omosu dakika achiel. akuja wasalimu dakika moja. Aeto awacho mawacho achiel tawe. Baadaye nasema jambo moja na acha tu. Opakuru Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wach mawinjo kopuonj ka. Jambo nimesikia imefunzwa hapa, Taneno ka Bishop Aludo obedo. nimeona kama Askofu Aluda amekaa To gi bishobe mantie ka. nao askofu wote walikuwa hapa. Ok anyal wuoyo we jaduong' Ogalo odhi oywe gi kwe. Siwezi ongea, wacha mzee Ogala aende upumzike na amani. Erokamano. Asanteni sana. Erokamano George. Asante George. Jaduong' Ogalo monindo ni nosiep dalawa Huyu mzee kabisa. Ogala amelala, alikuwa rafiki wa kwetu kabisa. To ng'ama nomiyo wabedo mwang'ere go Ogalo kabisa niluongo ni Pastor Samuel maneno bedo kacha. Ule Pastor Samuel ndiye alifanya Pastor tujulikana na Samuel. huyo Aludo sana. Chungi fwa. Simama upeperushe. Jaduong' ni ema nokelo warruok e dalawa. Huyu mzee alileta wokovu kwetu, Kane gilemo gi jaduong' e Nazareth Church. kama walikuwa naomba kwa Nazareth Church Higni machien kabisa. kule mwaka wa nyuma sana. Dalano ne dala kong'o. Hiyo boma ilikuwa boma ya ulevi, Dalano ne dala chode. ilikuwa boma ya usherati, To Nyasaye nobiro mo oredeem dala. lakini Mungu alikuja akaokomboa hiyo boma Through pastor mobedo ka. kupitia hiyo mchungaji iliyokalia Koro hapo. is our spiritual father. Ni Mungu baba yetu ya kiroho. Kendo jodolo man ka gi bishops are also our spiritual father. Tena waskofu na wakwani wote ni wa baba yetu wa kiroho. Omiyo wan ne wabiro kaka familia mar jokoguta mondo wago pole makende. Tulikuja kama familia ili tuseme poleni sana. Pastor has been a, osebedo friend kendo en owadwa. Pastor pia amekuwa rafiki tena ni ndugu yangu. To daher nyise wach achiel. Ningependa nimwambie jambo moja. Ni Nyasaye nokelo taya e dala ka. Mungu alileta hii mwangaza kwa hii boma, Taya manokelo dala lakini ka hii mwangaza alileta hii boma, nokalo through jaduong'. alipita chini ya mzee. To weni taya mondo iriti. Amekuachia hiyo mwangaza ulinde. Jalni ne riwi gi joute. Huyo alikuunganisha na watu wenu wote. Koro Nyasaye okawe odhi yweyo. Sasa Mungu amemchukua, ameenda To kupumzika, weyi gi mama. amekuacha na mama, To weyi goweteni. amekuacha tena na ndugu zako. Chung' e taya ma jaduong' oweyo ni. Simama kwa hiyo mwangaza mzee amewacha. Sani eka lweny biro goyi mapok nogo. Saizi ndio vita itakupiga ambaye haijakupiga. Sani eko kibiro ne ni mondo jaduong' cha odong' kanye. Saizi ndio ataona ile shamba, Sani kibiro ne weche matindo tindo ndio kabisa. ataona vitu To vidogo vidogo kisike kabisa. taya mane jaduong' okelo ni, Na ukidumu kwa taya mzee, tibiro chung' tir kendo gima biro buogi ok. utasimama imara bila kutishika. Koro mi aduoko ne Nyasaye erokamano. Namshukuru Ne Mungu Caleb ma wuora manosiep jaduong' de ni ka. kwa Caleb mzee, rafiki ya baba yangu angekuwa hapa, An dok awuoyo en ma do introduce wa. singeongea yeye ndiye Koro angetutambulisha. mama oora mondo akel kuyone Mama amenituma nilete rambirambi kendo nyisa zake, mondo amosi. ameniambia nikusalimu. Ne jo Central Kamagambo ok abiro wacho siasa ka. Wakazi wa Central Kamagambo, sijakuja kufanya But siasa hapa, nabiro ywak ei dalawa mondo wakow jaduong'. nimekuja kuomboleza kwetu, tumshindikize mzee. Takwayo ni sa siasa biro biro wabiro wacho siasa, what is remaining and development. Naomba, Nene. naomba muda wa siasa utafika, tutapiga siasa, kilichosalia ni maendeleo tu. But aduokonu erokamano utimo maber ka ubiro mondo waik jaduong' gi kwe. Lakini nawashukuru umekuja, tumsindikishe mzee kwa amani. Nyasaye mad bed kodu, Mungu nawe nanyi, wan kodu kanyakla. si tuko pamoja nanyi. Nyasaye mad bed gi mama. Mungu awe na mama. Erokamano. Asante Yawuot Ogalo kamoro amora ma gintie. wana wa Ogalo popote mliko, Kamoro amora ma untie tafadhali. Jack, popote mliko, wana wa Ogalo, nyithi Ogalo manyiri, watoto wa Ogalo wasichana, adwaro ni ube uchung' ka piyo piyo mondo watieki. nataka mje msimame hapa haraka haraka tumalize. Kaeto waweyo ne mama thuolo gonyo wende. Alafu tumwachie mama nafasi awaage wageni wake. Aparo ni nitie moko maonge ka. Nadhani kuna wengine ambao hawayuko hapa. Adwa mana ni wacho nyingi. Nataka tu nasema jina lako. To wach madwa nodong' kawuono maduong' en wach Nyasaye moyal. Neno ambalo nataka libaki leo ni neno la Mungu ambalo limehubiriwa. Koro wach moro amora mar neno ok adwar en erokamano kaeto watieko. Sitaki hotuba yoyote, ni shukurani alafu tunamaliza. Yesu paki. Bwana asifiwe. Ne ng'ama ngima otimna kama. Aliye mzima na nipungie mikono Ang'e ni ok juu. wanyal mosore kamoro amora gi lwete. Timna kama kuom Najua ng'wono. tutasalamiana kwa mikono, lakini pungieni tu mikono juu. Amen. Amen. Mara giluongo Odhiambo Jim. Naitwa Odhiambo Jim. Mondo ni wuonwa. Aliyelala ni baba yangu. Asebedo kwabedo kode mbekni mang'eny mok anyal wacho kamonindeno. Ashakuwa mtu wangu wa hadithi, siwezi elezea yote. Mad Nyasaye gwedhou kudhi. Mungu na wabariki Ne joma mkienda. dhi gi gari madhi gi apiko. Wataotumia Kamoro amora mudhi mad gari, Nyasaye gwedhu kuom ng'wono e nying Ruoth Yesu. popote mwendako, Mungu awabariki. Nikech owach ni onge neno, iluonga Calvis Odhiambo kendo. Maana amesema hakuna hotuba, anaitwa Calvin Odhiambo Kendo. Ang'ama owara ahero Yesu. Mimi ni mlokole, nampenda Yesu. Jaduong' Ogalo en wuonwa. Mzee Ogalo ni baba yangu. Nyasaye mondo ogwedhu. Mungu awabariki. Ne jodolo duto, Kwa makoani wote, Jokristo duto te, Wakristo wote, wedewa duto te, jamaa yetu yote, nyaka osiepe kamoro amora ma untie agonu erokamano. pamoja na marafiki popote muko, na washukuru. Moloyo mano, Zaidi ya hayo, an aonge gi weche madawach mang'eny. sina mengi ya kusema. Bedo ni jaduong' onindo ka koro hike oniang', Kwa mzee amelala kama mwaka ana miaka nyingi, lakini nitie fuok ma wan to wewago. lakini kuna pengo ambayo ametuacha nayo. To an nok obuoga ahinya Mimi hakunishtua sana, Nikech odiechieng' mane Martha Koome omiyo Ruto telo, Maana siku ambayo Martha Koome alimpa Ruto mamlaka, oyudo ka jaduong' ne en ja ODM. Ilimpata mzee ni mwanachama wa ODM. Noluonga to onyisa ni Dan, Aliniita akaniambia, Dan, ma dhako ni ochwanya. Huyu mwanamke amenikwaza, Omiyo Nyali telo, amempa huyu uongozi. Koro uto unune ato tende to ok ariti. Nyinyi mtaona, lakini uongozi wake mimi sisubiri. An iluonga Daniel Ochieng', Mimi naitwa Daniel Ochieng, an e wuoyi machogo. Mimi ndio kitinda mimba. Ero uru kamano. Asante. Okweuru duto. Amani kwenyu nyote. Iluonga ni Molly Ogalo. Naitwa Muli Ogalo. An e nyar Ogalo machogo. Gima anyalo wacho mokalo kanyo onge. Nyasaye mondo Sina mengi ya kusema. Mungu awabariki. Upakuru Yesu. Bwana asifiwe. Nyinga Loisa Adhiambo. Jina langu ni Loisa Adhiambo. An ema chogo luwo bang'a. Mimi ndio kitinda mimba ananifuata. An ne an nyathi babagi. Mimi nilikuwa mtoto wa baba yake. To kaka osekonwa ni onge timo neno. Jinsi tumwambia hakuna kufanya ushuhuda, Onge gima biro wacho mang'eny. Hakuna nitakachosema mengi. To lit to litna. Uchungu nani uchungu, Kata noti kamano, hata kama alikuwa mzee hivyo, kwabiro to wayudo kobedo e kom to waluonge ni baba to oyienwa. Tukija tunampata amekaa, tunamwita baba, anatuitikia. Pod nwapenje penjo ma ok wang'eyo to odwokowa. Bado tulikuwa tunamuuliza swali tusilolijua na anatujibu. Koro owenwa bugo maduong' moloyo. Ametuachia pengo kubwa zaidi. Ero uru kamano. Asanteni. Opakuru Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pak Yesu jodolo. Bwana Yesu asifiwe makoani. An gima nyawacho to onge e baba. Mimi sina mengi ya kusema kuhusu kifo cha baba. An mana gi erokamano manyalo kono jolemo. Na shukurani ambayo nataka niwashukuru wa Kristo. Nanyalo kono jodala. Nataka niwashukuru jamaa, Osiepena mokonya agonegi erokamano. Marafiki zangu walionisaidia nawashukuru. Agone jalo Jeremia erokamano. Namshukuru mhubiri Jeremia, En emomiyo liendni obedo kaka ne obedo. yeye amefanya matanga iwe jinsi ilivyokuwa. Erokamano mang'eny. Asante sana. Omed bedo dalawa kaka ka en no, Na mji wetu zidi kuwa jinsi ilivyo, kik olok pache. Asibadilike, Mondo ochak odhirwa odhi mbele. Ili atusukume tuendelee. Ero uru kamano. Asanteni. An Dishon Abuor Ogalo. Mimi ni Dishon Abuor Ogalo. Agone jaduong' erokamano nikech nomiya degree. Namshukuru mzee maana alinipatia shahada. To king'iyo buk manie lwete no ibiro yudo kambe na aduoko ne degree, orwako gown kanyo. Ukiangalia hiyo karatasi ile mkononi mwako utampata alivaa gauni. Mano Hapo. gima nanyalo miye nikech nafwenyo ni oriek. Hii ndio kitu ambacho naweza mpa, maana niligundua ana hekima. Makata jok man gi degree 10 ok nyal gikire. Hata walio na shahada 10 huwezi mfikia. Koro odhi gi kwe, Aende kwa amani, wan be wadong' gi kwe. Si pia tubaki kwa amani. Ero kamano. Asante. Kama intie, adwa namosu e nying Yesu Kristo ni Yesu pake. Popote uliko nataka niwasalimu kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe. Mokwongo ne jomokea na Reverend Bernard Ogalo. Kwanza wasionijua mimi ni Kasisi Bernard Ogalo. An wuoyi mar adek to an nyathi mar ang'wen. Mimi ni mwana wa 3 na mimi ni mtoto wa 4. Nyasaye mondo ogwedhu duto. Mungu awabariki wote. Nyasaye ogwedhe jadolo Ojwang'o Kamwai. Mungu ambariki mzee Ojwang'o mwana wa Mwai. En ema nokelo wach Nyasaye dala ka. Yeye ndiye alileta neno la Mungu hapa kwetu. Momiyo wayudore e wachno. Ndio maana tukapatikana kwa hilo neno. Obedo kacha Nyasaye ogwedhe. Ameketi pale, Mungu ambariki. Ne wede gosiepe, Kwa jamaa na marafiki, Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki. Kanisa duto kokawacho Cornerstone, okawacho KAG, okawacho Resurrection, okawacho kanisni duto te Nyasaye mondo ogwedhu. Bila kutaja majina makanisa yote, Mungu awabariki. Tijni wan gi Jeremia dok wanyale. Hii kazi mimi na Jeremia tungeweza. To un emutime. Nyinyi ndio mumefanya. Kendo umiyowa nying maber. Tena mmetupa jina safi. Kendo Nyasaye ochung' kod ng'ato ka ng'ato ma lwete nochopo. Mungu asimame na kila mmoja ambao mkono wake ulifika. Aonge gi weche madong' amedi. Sina ya kuongeza, Anyalo wacho ni Nyasaye mondo owuoth kodu gi kwe. naweza sema Mungu aende nanyi kwa amani. Amen. Yesu opaki. Bwana asifiwe. An William Ogalo, Mimi ni William Ogalo, an wuoyi mar ariyo. mimi ni mtoto wa mwana wa pili. Oh, ago erokamano ne welo, Nawashukuru wageni, ago erokamano ne jomowar, nawashukuru Wakristo walokole, ago erokamano ne joyalo gi bishops, nawashukuru wahubiri pamoja na maskofu. kendo ago erokamano nomera ma Jeremia mochung' kani. Namshukuru ndugu yangu Jeremia aliyesimama hapa. Achako ago erokamano nogalo monindo ni Namshukuru pia pamoja na Ogala aliyelala. o jaduong' maber omiyo dalane oweyo kama oweni. Alikuwa mzee mwema, macha mji mali amewacha. Ok ojakuoth kata sama imiye kata sama ok imiye en oheri kamano. Sio mzee wa masengenyo, wakati umempa ama hujampa na kupenda hivyo. Nyasaye mondo oritu udog gi kwe, Mungu awalinde, mwende kwa amani, umed lamonwa Nyasaye. mzidi kutuombea Mungu. Jokogalo nodonjo Illuminati. Familia Ogala waliingia kwa Luminati. Kawuono jogweng' oneno Illuminati ma jokogalo nodonje. Leo wakina kitongoji wameona Luminati ambao wana Ogala waliingia. Wabiro dhiye gi iye. Tutaenda ndani. Ma Illuminati no kelo ndege to kel ndege. Kama Luminati nalete ndege, lete ndege. Nyasaye mondo ogwedhu. Mungu awabariki. Amoso ji duto nokweuru. Nawasalimu nyote amani. An giluonga Lensa Chieng' Timon. Mimi naitwa Lensa Chieng Timon. An a nyathi Ogalo mar ariyo. Mimi ni mtoto wa Ogalo wa pili. Awinjo ka Jeremia penja ni Ogalo aweyo. Nyako we nying wuon kosedhi ka tedo. Msichana anaacha jina la babake akishaolewa. Koro dhako ing'eyo gi nying chuore. Sasa mwanamke anajulikana na jina ya bwanake. Adwa tielo ni an jaod jakwath Timon. Nataka kusindiria mimi ni mke wa mchungaji Timon. Awinjo koting'o bade. Nimesikia amebeba mkono wake juu. Agone Nyasaye erokamano moloso nyasi odiochieng' ma kawuono. Namshukuru Mungu aliyeandaa sherehe siku ya leo. Kendo amor nikech babawa nonyuolowa to pidhowa mwabedo joma dongo te. Na furaha maana baba yetu alituzaa akatulea tukawa watu wazima wote. Nyathiwa moro achiel ema niweyo kapod tin, lakini Nyasaye omako bade. Mtoto wetu ndiye mmoja ndiye alibaki mdogo, lakini Mungu amemshika mkono. Osewacho ni nyinge Molin. Ashasema jina lake ni Molin. Nikech ka ng'ato osedhi ka chuore to ng'ama duong'. Maana mtu akishaolewa ni mtu mzima. Koro rit kwe e kinde gi chuore. Sasa atunze amani kati yake na mume wake. An ok adwa wacho ni wabiro miyo Jeremia ting' mapek. Sitaki kusema tutampatia Jeremia mzigo mzito. Nikech en e Ogalo modong'. Maana ndio Ogalo aliyebaki. To ting' ma mondo obedgo. Na mzigo akuwe nayo. Ogalo noriwowa. Ogalo alituunganisha. Kendo noketo nyathi ka nyathi kama entie. Alimweka kila mtoto mali ako. Kidonjo to ng'e kaka idonjo. Ukiingia najua jinsi ulivyoingia. Ting'no to pod obiro bedogo. Huo mzigo bado utabaki nayo. An an gi kido mar ywak. Mimi nina tabia kulia. Kachwanyora to aywak kata sana aseywak nyowuoyo. Nikikwazika nalia hata saizi nishalia. Adwa nyise mok apande ka ji nitie naneno malit. Nataka kumwambia bayana ya kwamba Kendo nimehuzunika. ok en kende to ne nyithi Ogalo te machuo. Na sio kwa yeye pekee bali ni wana Ogalo wote wanaume. Chuora e or maduong'. Mume wangu ndio mkwezi mkubwa. Neno ok otimo ka. Ushuhuda hajatoa hapa. Mano ne ok makosa gi. Ilikuwa makosa yao. Mano ne makosa chuora. Hiyo ilikuwa makosa ya mume wangu. Nikech en ema ok orito mondo owuoye e lo kar jaduong'ne. Maana yeye ndiye akutunza ili aongee kwa niaba ya Kadhi familia mondo yake. koro agag-gi. Nikienda ili niwape chakula. Taneno marach. Ok abi ling' mok awacho nadhi dhigo ka asakuot. Nyaka nyocha abed jakwath, an ok aling', awacho. Koro, adwa wuoyo kuom jaduong' monindo. Babawa noritowa kendo riwowa. Babawa onyisowa wede matut. Babawa nopuonjowa wach Nyasaye, kendo chutho an nadongo kang'e Nyasaye. Kapek ojuki, to onyisi ni dhi lem. Omiyo nadongo kang'e gima lemo en nyaka sani. Koro adwa kwayo owadwa Jeremia, dala odong' e lwete, migogni biro ywakne, an to sani aseti, lakini nitie matindo. Koro kokelo ne wach, one ma kaka otimo nikech baba ne neno kaka timowa. Ok anyal ling' mok awacho ni en ema koro odong'. Koro abro gone erokamano kuom gimotimo. O en bende osebedo koriwowa kibiro ire omuol but nitie ngadho mowuoyogo. Koro abro kwaye ni koyie omed bedo gi kiteno ma be ang'eyo ni ok odhi lokore. Mano to e kit dalawa ka. Nikech babawa noriwowa kanyakla, en be ang'e ni odhi riwowa. Koro omiyo nyathiwa bed gi kwe to bed gi chir ting'e ni in i Ogalo. Wach biro biro. Mheshimiwa chungiga harambee kaeto mama owuo mondo wadhi waiki. Thank you so much. Asante. Mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, iende mbele, Injili Yesu iende mbele, Injili yo iende mbele, ye iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele, tunasema iende mbele, nasema iende mbele. Pole pole. Imba ng'e ni kitabu ni pole. Nasema Wadhi wuoyo. iende mbele. Erokamano. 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 Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi waya. Thank you so much. Nyasaye ogwedhi. Erokamano maduong'. Ah, wakasre uru akasa. Erokamano maduong'. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi kaborae. Erokamano. Erokamano. Minwa. Tidhi nade? Erokamano. Nyasaye ogwedhi. Malo. Nyasaye ogwedhi. Erokamano. Erokamano. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Thank you so much. Erokamano. Erokamano. Sani emigoye pole dhi adhiya. Ne joma moko pod obet chien go biuru abiya. Erokamano. Odhi nade osetieko. Oh, idwa change koso ang'ado ka? 6, 7, 8, 9, 10, 5. Erokamano. Eh? Raboro. Asante. Raboro. Erokamano. Erokamano maduong'. Ah, wuotho wuotha ichalo jam jaduong'. Dhi adhiya jaduong' ichalo jam. Erokamano. Erokamano. Erokamano jaduong'. Aneno kihero jogo kabisa. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi minwa. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Erokamano baba, erokamano. Erokamano maduong'. Erokamano maduong'. Erokamano maduong'. Erokamano maduong'. Erokamano. E jaduong'. Erokamano. maber kabisa. Erokamano wadwa. So, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Erokamano. Ah, watieko. Erokamano Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Ah, Nyasaye ogwedhi. Bin awe ng'ato. Ah, aneno ka jaduong' biro. Bin awe ng'ato. Ah, Ukiona Field Marshal Joseph Obiya Kamanda, please, would you please come back here? Thank you. Erokamano jaduong'. Ah, Whoever have seen the Field Marshal Obiya Kamanda, please report here. Ambe koro atieko gi keto mara to daher mar wacho ni waduoko nu erokamano familia uweroru Nyasaye mad med riwou mondo uwerru molo kaka uweroru ni kik jachien donj e kindu to moloyo ritnauru mamani ka ng'ato pok ochuo toji otere dhoge mar ring'o moro kata lot to upare mamani nochamo ang'o kech ng'ama ne miye sani to koro Nyasaye osekawo dong' kamano parnauru minwa ni mondo obed gi kwe ka kok kamano an kaachiel gomera kane wayudo report mar lal mar jaduong' ne wabiro ka kendo ne waoro 15000 uwacho nang'o Nyasaye mad bed kodu erokamano Losna uru nafas moro e diere ka tent ariyo gi mondo obed nono. O, adwoko wach ne Master of Ceremonies.